Kawere kod mago ng'imo tende kod weche mag somo. Moko kuom jopuonjre kod jonyuol mag gred 10 ywak ni ochungi kod yiero kit somo moko ma ok gidwar kaluwore ni kit somo mane gitimo onge kaka ginyalo keto e lai mar duol matayo penje pacho KNEC motelo ne penja mowinjo bed ni jopuonjre go timo tam manyien. Otwak kod jopuonjre kod jonyuol mar moko kuom jopuonjre go kendo moko kuomgi osemako ne migawo mar somo kaachiel KNEC kod duol matayo weche mag penje pacho kama KNEC bura magikoni duolno emane ochiwo kit somo ma jopuonjre go noyiero kendo weyo keto kit somo e lai margi mar penj en ataro mar chik ma pacho ka. Judith Omondi nigi ler ewi wachni. Mana gimatin ne dweche 2 to jopuonjre kama oriwo mag gred mar 10 chako penj madongo mag tieko higa e pacho ka. Moko kuom jopuonjre ahinya to makao lai mar arts and sports yuago midhiero bang' yiero lai mag somo ma ok gisebedo ka gitimo yare ne higa chakre. Walimu achiel kuom jopuonjre makoni ochune kod weyo somo mar kompyuta mane ok yudre mbui mar KNEC e kinde ma jopuonjre ndikore laino. I'm a grade 10 doing sports science pathway, and I've been doing computer biology and sports for the last month since we started. So when they're going to upload the combination, the results, they're telling us that computer and biology cannot be uploaded. So we have to drop one, and they say that we need to drop computer, and I feel that's unfair because the other subjects they're telling us to choose, and I'm not comfortable with them. Jonyuol mar japuonjre ni koni kalore gi penj mabiro ber ka migawo mar somo miyo japuonjre thuolo mar timo kit somo mane giyiero, ka bende ber ka miyo japuonjre thuolo mar timo kit somo mane otimie maber kendo ma ohero kalore gi lek mar CBE gino ma ok obedo. From day one, when we chose the particular subject combination, we were guided by the KNEC portal. And that specific combination was one of them that was there. And ideally, the reason I took my son to the school that he is currently is because of that particular combination and the passion that he has, both for IT and also for sports. They're going to do their first assessment, KNEC assessment, that is next term, which probably is a month from now. So catching up on a subject that one has not done from day one will be an uphill task for the students. Elimbe ma watimo ne janyuol machielo mabende ni kod japuonjre e skul machielo wuode omi thuolo mar yiero kit somo ma ok osebedo ka otimo e higa ni mangima, ka koro penjo en ni karang'o momiyo laigi ne oketie mbui mar KNEC ka ok ne owinjo timgi e penj. It is the frustration because when we were selecting subjects, we were very keen to pick something that he would work with and subjects that would give him different career options. As it is right now, whatever he has to pick for, he's being told he can pick geography, home science, agriculture. These are not what he wants, and this is not what we had prepared ourselves for. Ka koro gidwaro duoko, kendo moko kuomgi osemako bura e doho ne duol matayo penji e pacho KNEC kod migawo mar somo e wi wachni. I reached out to KNEC. I called and told them my frustration, and they told me that the correct channel or where I should call is Kenya Institute of Curriculum Development. When I did call KICD again transferred me to KNEC. So it has been an ongoing back and forth, and unfortunately the deadline was supposed to be 31st of July. And also when I look at the KNEC portal, the same pathway with the same elective subjects are still available for the current grade 9s. So I've appealed, and I'm still appealing that the government or KNEC would consider to ensure that our children continue with the subjects that they initially picked and chose for. Judith Omondi, Ramogi TV.